rep oseke mabende koro yao gavana mar Nyakoro Mgejwang kendo kagi go mbaka ne to ang'oma osebedo kagi timo to en ang'o mabende gidom kagi timo Nyakoro Mgejwang. Wan kachiel kod oseke mar duond onagi ma en oseke mwa ywagodo paro mopogore opogore Nyakoro Mgejwang, gino mosebedo ka sako it, gino mabende osebedo ka mulo adundo jaluo, paro mamulo it, paro mamulo adundo dhano, paro mabende kata weche masako Nyakoro Mgejwang kendo wago mbaka ni to ang'o mosebedo ka chando e ut onagi, ang'o mosebedo ka dhi mbele. Jalo man gi chuny lit, jalo mabende koro di gombo bedo kachiel kod gino mabende gombo nyiso oganda. Wan bende kachiel kod oseke mayuayo weche mag ohala, oseke mayuayo jolony, oseke mayuayo jogo mabende koro nie timo ohelni mopogore opogore e bombe mopogore opogore ka gibiro kendo gitwak kodwa kendo gimiyowa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare. Smart fish. Ma chenro mar onagi kod ohala. Auso reche dho nam mar Dunga Beach. Madongo gi wauso 500 mae 300. Maya momiyo ibed ni inja ohala, ibed ni jal mabedo kod gombo chako Nyakoro Mgejwang, wakawo thuolo makende mar rwaki mondo mi ichopi e chuny Onagi TV kendo twak koda jopiny. Magi duto te timore mana e chuny Onagi TV adundo jaluo. Maya momiyo watiyo gi chuny Onagi TV mondo mi wakel gigo mabende wagombo, gigo mabende in kaka janeno isebedo kigombo Nyakoro Mgejwang. Kamoro amora mitiere chuny Onagi TV rwaki mondo imad luwo e Facebook page magwa chuny Onagi TV, luwo e TikTok page marwa chuny Onagi TV, kato i-subscribe gi dho ngere e YouTube channel marwa ma chuny Onagi TV. Luwo Nyakoro Mgejwang e chenro magwa, landa japiny kamoro amora midhiye, wach en mana chuny Onagi TV. Kichiemo chuny Onagi TV, kidhi school chuny Onagi TV, kigo mbaka chuny Onagi TV, to kata kisero chuny Onagi TV adundo jaluo. Mana kamano Nyakoro Mgejwang kamoro amora mitira ka thuolo makende mar waki chenro no mar duond onagi ma wakelo ne kacha chakre wuok tich nyaka chieng' tich abicha. Pile ka pile Nyakoro Mgejwang ka bende wayango ni to ang'o matimore Nyakoro Mgejwang to en ang'o mabende osebedo ka liekore Nyakoro Mgejwang. Ma momiyo wakelo ne kacha chenro mondo ibende kaka jakanyanam kaka wuod onagi inyalo bedo kachiel koda ng'eyo gino matimo Nyakoro Mgejwang. Kawuono bende wan kande kachiel koda jatelo kata mana ker mar boda boda Nyakoro Mgejwang medo wadogo mbaka ni to chalo nade migosi Jacob Ogambo ma en kacha ker mar boda boda, yani president ok chairman, president mar boda boda Nyakoro Mgejwang. Wadago godo mbaka ne to ang'o mosebedo ka timore nikech wan kande kachiel kod midhiero mosebedo kamako sekta mar boda boda. Wan kacha bende gi oganda mathoth mosebedo ka wacho ni gik mang'eny Nyakoro Mgejwang. Ma momiyo kawuono wakawo thuolo makende mondo wago mbaka ni to chalo nade, bende nitiere gino maber ma bende wanyalo de sekta mar boda boda, bende nitiere gino maber seche moko ibende kaka janeno inyalo wacho kudure kachiel kod sekta no mar boda boda. Kawo thuolo makende mar rwaki diambo masani kendo wada chako Nyakoro Mgejwang. Ponono ni kacha gi ote mora mora minyalo oro una ote magi chuny Onagi TV Facebook page, chuny Onagi TV TikTok, chuny Onagi TV YouTube Nyakoro Mgejwang. Matai chenro en Steve James Nyakwanyaronyi wan kande kachiel kod wuod luo luongo ni Jacob Ogambo. Asante dekila. Ankari kwaje. Amor kuom chopo ka. Thank you, asante. Wagoero kamano maduong' ahinya. Jopiny oriti. Asechopo. Apani asechopo. Ndo I'm very happy, amor kabisa gi rwako chuny Onagi TV. Karibu sana. Asante. Maya odwa. Ayiego kabisa. It's first time mondo achop ka, but amor ayudo ka en kama ondisre. Erokamano. Koro kapok wachako, ada mondo inyis na janeno, jalo mabende kono chenro ni to Jacob Ogambo en wuod kanye, en Nyakwaranga. Ngeni joluo ne pakrega. Erokamano. Apani Jacob Ochieng Ogambo, ana wuod Siaya County, awuod Ugenya, kamuni Masiro, Ramunde. Ichopo Ramunde School, ichopo Dalawa.
an wuod jaduong' mon Pito Gambo, en reverend ma church, Church of Nazarene, to en wuod Owino Karapuro. Karapuro Koluoch. Erokamano. Mopogore gi Jacob Ogambo, iwinjo ka dayo ne paki nade koso jopiny paki nade? Dala ipakano Nyamo. Onyamo. Ochaka no Owino Nyamo. Ochaka the late Owino Nyamo. Wuod Oyiera. Ne en jaduong' maber, nomor, nojambo. Mano jaduong' ni ma korka mama kose baba? Korka baba. En osiepo babwa. But chieng' onyuola ema nothoe. Tasto kelo lek. Ni minwa. Koro togo odiechieng' to onyuola gotieno. Yes. Ramunde school kan. Ramunde school part mar ngimani bende idago part mar Onyamo. Koro nyinga dala kucho ong'ere Onyamo. Mane nying mong'ere kabisa ema somo go mong'ere no Onyamo. Onyamo rumo mana ka koro awuok dala. I joined high school. Alafu bang' okis high school bende Onyamo koro abedo kendo analog. Ochaka ni analog. Kisumu ka koro luongi ni analog. Kisumu koro luonga ni analog nyaka daka ma koro abedo chairman. Kapok abedo chairman abedo security mar boda. Kabedo security chak luonga ne sa. Yes. To kawok sa kabedo chairman koro luonga ne president. Koro nyaka sani luonga ne prezo. Koro prezo lalo nyige kate. Lalo te. Nikech mane gama current situation mantie. Yes. To sama giluongi ni prezo winjo nade? Ber. Kata in masani kod luongi ni prezo. Kationgo daw. To nying no kende kelo pesa. Nying pek manom. Yes. Koro prezo. Ma kaka chunyo nagi tip kende wacho ga ni onagi kod timbewa. Wachako ga gi ngero, wan ga gi ngeche ma bende wahero ga go nikech ngeche gi bende gin part of life ma bende wadago kacha to gipuonjo ji. Ngero mon go kawuono wacho ni awendo kwe yiegi. Yes. Ngero mon awendo kwe yiegi. Asewinjo mano. And apani akia ni ngero no nadi apani tie seche moko kaka jo media gin ga gijuogi. Cheche kata no kawe yiega. Zak ni Ogambo no. Ogambo ena wendo. So kawe yiege nikech leadership thing walk through Ogambo. Ogambo ne en youth leader. Odhi odak Uganda, obedo jatelo kuro. Ne en chairman mar Juakali Association. Kanyo koduogo dala. To chako bedo youth kendo kabisa obedo jaduong' gweng'. Asto lokre owarre. Otho en reverend. Ken ng'amo kuo. Koro wetimi maricho. Ibo kuoi. Nyaka sani kata Ogambo no kokwe immediately. Nyaka sani ajalemo. But mumata ng'eyo kendo aluoro Nyasaye. Yes. Erokamano koro wadago mbaka kandi wi wach mabende koro sector mabende koro itelo na boda. Which osebedo mang'eny kandi seriously. Yes. Mokwongo gima damaer mondo michak nwa goni to ere kaka ochopo nikech mabende koro bedo ker mar boda to ni president. Yes. Apane sambe nwa go mbaka kandi jalo mabende simoko kine sector ni kata nyine sector ni nyalo wacho ni to kara boda bende wan gi that structure nyaka president. Yes. Miwa this structure ni to ere kaka no chakore ma ubedo gi this structure mar presidency kose osekaw iga maromo nade kose ma is the first president Ma is the first president. I'm the first president. So, koro apani with boda adonjo Kisumu kae gimo 2016 kawok Busia. Latiyo Busia. To kawok Busia to adonji boda gima nogola Busia be nan boda. To gima nogola Busia ne tich. Nabiro ng'ato noluonga tich. But kachopo kato ayudo ni nyaka koro anyiew tich. Ma nidwa na at least hongo kende ni 50,000. Koro naonge go sano sechego. Kora bi place ni nyaka kora maybe a us motorbike nikech na ok Busia gi motorbike. Kora acho na us motorbike but anino anya use achul hongo takos tich. Kora acho na let it be achaka riembo boda. Kora chako riembo boda. Ma tijni no the molal. At a low ma without 50 okanyal yudo tijno. And in fact neno na driving driving mondo be driver mar trailer. Mar trailer. Yes, koro nitie manager manang'era ko kabisa Uganda.
to ne en gi teko sana. Koro ng'ama noora ire koni ne dwa namiye hongo nikech ne dwa stakabadhi mang'eny but almost everything nanago. But koro bang'e kochako tera kama pano kawo watne moro gi kambi mar multiple haulers gi trailer go. Koro nawe tijno wachanya riembo boda boda. Kanye kachako riembo boda boda to nikech nakia Kisumu achako gi ndiga. Ichako gi ndiga. Koro awacho ni boda boda na pikipiki nani amiyo wadwa moro kazinda moro norwaka ka iluongo ni Ken. Koro amiye pikipiki to nikech ariembo nikech ka udwa tiyo gi boda gi ndigi motorbike tadhi hasara nikech iolo fuel tikia kuonde midhiye. Koro ido ka idhi hasara yudo ni wang'o fuel to ki manage. Nikech igo pesa matin client bugang ne nyisi. Ok onyisi. Koro achako gi ndiga ma in fact ating'o client mokwongo ating'o wuok Manyata Magadi Center nyaka Impala gi 20 bob. Bacho ni to tek manade. Mano 2016. Ora riembo ndiga ba ng'eyo town then duga kawo motorbike na. Koro mane kawo ndiga mondo mikwongi ng'e town monde. Ndiga ucham fuel. Osiepa ni ne gi ndiga. Koro mondo ng'e town. Koro akawo ndike no to na mi motorbike na cha. En morwaka e base mar Magadi Center kanyo. Koro riembo bike kanyo mochaka nying ma analog. Nikech nakia gimoro amora then nahero Raila. Analog ni biro nikech kia diere. Kia diere nikech kora kia ng'ama kia gimoro amora then ka ng'ato nyisa ni itero ng'ato nyaka Impala gi 20 bob kama onego bed ni dhi gi 50 kata 40 gi ndiga. Koro bwana ng'ani analog sana. Koro nikech abe nadwa nang'e mang'eny Kisumu natimra ng'ama ofuwo. Koro jobezo chaka na analog. Mano nying mong'ere kabisa. Ati kode ba wuok ndiga donji motorbike. Koro kadonji motorbike mariembo motorbike jobezo nago chako koro ora ntie ayudo ka ntiere riwruok miluongo ni zone. Koro zone ne ntie East and Central zone to ne ntie Eastern zone. To ntie zone machielo Central zone gik moko kailago Southern zone. Eastern Central zone mane ntie area mane ntie. Koro jogi ora ibura ma welfare. Inem represent. Kadichiel ne en ga merry go round. Chieng' ng'ato dhi kawo this week ng'ato achiel dhi next week. Koro chieng' moro kadhi kaka member mar Fort Junction tadhi buch zone tayudo ka mibadhi moro ntie. Raise alama penjo questions moko mabeyo. To gino obago kata obuogo jomotelo mbele kacha nikech ng'ama ne nya penjo gi penjo go ne onge. Ne en yes sir ne en pamo to jebe. Kora penjo gi penjo moro ntie liel monotimre to return ok otim maber, report onge maber, wuon liel ywak. Koro ka penjo gin mobet nang'o. Giluonga bang'e ka giseluonga bang'e gi honga gimiya pesa ni bwana simtaye wadhi keti office ka. Koro giluonga hongo nikech ne be an gama analog pod aonge way forward mar town. 5,000 ka ng'ato midichiel to okinyal weyo. Koro akawo hongo ni isimo taya. Asimo taya but nan gi nia no kadonji office cha tabro ng'e a lot. Nikech ka an ng'at ma dhana miya kodhi kawuono temo mi 5,000 kara gichame marom nade. Kara pesa nika. Koro aduoga simo taya ba donji office no. Oketa kaka security mar welfare. Kanyi machaka. Security tende ni koro initi mang'e welfare. Security ma welfare en ni kochopo saboro ji donjo saboro bura to ng'ato donjo saboro gi dakika 10 ichoko fine. Secondly choko fine gi keto discipline. Okiwuo kapok omiyi rusa. Ibedo kibibura kimer. Jotelo manotelo no gibene ne tiyo mana boda ni. They were boda ne gin boda by then antie ng'ato ne Odire was the chairman head chairman mar county kama antie sani. Then Antonio Damian ne chairman ma welfare ka giriwre go ruko gi ng'ato no bull ne gikonyre kanyo. Seche wedo kantie competitor kata opposition moro ne nduon Machar. Koro Odire bene ni head security ma Kisumu county tenilo ni Jafeth. Koro jogi oke Damian go ruko giro keta yango welfare security. Koro bedo kanyo but akunga tiyo tich moro achiel en ni omi ng'ato pesa group moro kelo omi ng'ato pesa no keli merry go round to ng'ano kokelo.
Koro jo group no dhia ka chopo time onego giyud pesa ti don pesa no kodonjo koro duoku chien. Koro jo go raise alarm nitie kata kama ne ng'ano sign no kawo pesa. Koro kanyo mana kuonga tie tich maber ahinya nikech nadhi bagolo order bodhi om gik ng'ano e ot electronics. Mondo mak odhi okel pesa no mondi yaka wene gikego. Koro gino nobuogo ji kabisa, nobuogo jo boda boda. To makendo gima ber manade ni kendo Jacob ng'ama ber. Kech konyalo fight no mwayud pesa ma ng'ato ne dwa chamo machon to ne dhi adhiya kamano. Chon ne dhi adhi to ini timo ma pesa no biro. Pesa no biro ng'ano mak gike bokelo pesa, dhi momanyo pesa holo bokawo gike. Kara Jacob ni onego wakete kata ma office karo wewe kata security. Nikech jopiny ne nigi chance maketie iye kanyo. Ne gin gi chance mag vote no jakom nyaka bed koro Jacob koro bed kanyo. But nikech nabed appointed tatimo gima pok otimga nyaka nene, recover pesa mosecham, jopiny no mor koda. Bo jopiny ochuno officials boketa e office. Koro from there watiyo. Koro office ka bedo kaka ng'o? Office kanya bedo kaka trustee. Security. Yes. Koro sechego nawacho na kapok abedo trustee, kech trustee be nyaga pandne white, security be nyaka mak. Koro giwacho no med Jacob cheo ma trustee plus security. Security ni madhi aloso. Akaon base kabisa 200 base kabisa. Ba loso security bo bedo strong. By then wabedo social hall Grace Onyango kacha. Koro waloso security ni bo bedo strong. Nan gi joma ng'eny, nan gi the late Rambo ne wok Mega City, Jagem pod ntie, Odagole, Eric Ambiro, ntie vipeme mane ntie Kisumu ka mana tiyo go kaka security mane wakwongo aloso, ng'ato no bongo. You see? Koro aloso security bo bedo strong, machopo kama koro officials ok nyal dictate members. And officials nyaka ngi koro pesa members otiyo kaka dwarre. Base be ok nyal chamo pesa members. Ka base jakomo chamo pesa go officials mage tiluongo wa. Koro iluongo ni koro inairo ka wa minimize tij executive ma welfare cha. Kech koro ne mporo mi delicate ni jakom security odhio handle case. Kech case no koro dwaro mana security. Koro nadhi kanyo baket jokombe go piny bo wawinjre bundika agreement. Mako failure to do so twatero gi ka police. Kech by then koro achako bedo nyaka gi network ma police. Kech kedwa tiyo tij security nyaka kori bedi gi network ma police. And gima na pray kata gima na chorus negi kata gima na nyiso gi ayalo negi injili no pile no an adui ma jakuo. Okadwa jakuo koro kikicham pes member kiki misuse sweat ma ng'ato. Mane ni moto na kabisa. Koro dhi to timre maber Ken Obura okelo driving school basari ma uwa puonjo jo boda through Dire, the former chairman. Koro Dire kokel gini to miyo chief security mare ni mondemo o mandate ne mondo en makoro handle gino orang giji kaka ikawi basis. Gima notimore marach ni ng'ama nomiyo mandate ni odhi okawo gini oloko hala. Koro kawo siling 500 kuom ng'ato yako ndik nyingi ihonge yako ndiki mondo yaki driving license. Koro bang'e Dire obedo gi asira kode to ido ka sechego koran gi jopiny tan gi security. Sechege kaka nogol ng'ano keto Dire ochunge tich to jopiny emowuo. Ne Jacob koro mak kanyo for time being. Koro ingen mana ugola koro welfare trust welfare kaja koro ng'awa kendo. Koro woki welfare kende nikech macha en mana ma welfare. Koro an entire boda within East and Central zone. And East and Central zone was like an manen father of boda en manen kaka Gir County. But by then ne podoko chop mashinani. Koro abedo abedo security interim security kapod ng'acha ochung kojolo kochung jafet. Atiyo go Dire to nikech awendo kiyo yiege naluwo footsteps mag Dire. Kamotera e meeting takao namba mar jotelo makanya. Kwa mfano wadhi kata regional boss police commander takao namba ne. Non security iboga timo na ABCD. Kata waboga tiyo kama. Chopo kama koro police okugocho chairman ke chairman odech. We believe ni chairman odech. Police gocho ni security. Security kuja utusaidie hivi kushika mtu. Tunataka mtu fulani.
magi yada nyaki po ini county po security nini team abet kanyo wati kodgi maber. Koro ka imbi mi responsibility mar konyo gi mako achije. Yes. Koro idon ka nitie jakuomo japeng makwelo gi peng tini oro na namba ne. Namba pikipiki ne kata picha ne tamanye. Anda konyo gi ba wayudo moko ma migi kata migi hint kama gintie. Bo mak moko. Magino gera kabisa mano chopo kama kata ka luongo meeting ba luongo kata kodiro luongo meeting ta luongo an makura luongo polisi. Kodire luonga jo siasa kata jo boda anta luongo police security. Koro dongana mako county commander na mako everything and I used to konyo jowa ma jo boda ma kopo no maki tagona ego sim. Koro doka odire ok nyal konyo ng'ato ka police to sana gik boda dhigi ko police kabisa nikech imaki gi traffic imaki gik mang'eny. Kamano e kaka nadonjo babedo security. Koro konyo gi sana kabisa. Koro bang' mano to weche ne ng'eny boda bedo gi Luo Night, boda bedo romo gi Raila Amolo Odinga ka gine mwalo Sunset kacha, but ido ka officials kata executive nok nyal golo proposal kata nok nyal wacho agenda makongo. Ido ka en na gik moko no boda power to onge agenda. What do you want for mondo Raila otimnu kaka boda ne onge ng'ama nyalo duoko mano. In fact ido ka jakom Odire nen ga ng'ama ohero mare kende. Mido kodwano otakol kila kitu. Ing'en kisebedo jakom to nitie boko mi iwen jomoko department nitie ka gima odhi ka welfare handle, gima odhi ka security handle, gima odhi kata nitie kata mna sama unugu meeting to nitie kama koro jakom gole opening remarks, then iwe security kata secretary goal agenda kata show gik mosebedo profiles magu kako sebedo. To ido nima chai nodwa notimete kara sama notimete no fail. Bang'e kapok mago ochopo sama gavana Ranguma former governor otero Rwanda. Wadhi benchmarking mar kaka jo boda tiyo. Otero Rwanda yeli. Wadhi ju Rwanda almost G100. Wadhi buses ariyo gi geche matindo. Gi traffic police mag crime gi jaod governor nwadhigo. Gi Minister of Trade kod Transport. Wadhi Rwanda wasomo waneno kaka gik moko timre. And I can assure you ni kata nyisi ni confirm to you ni joma no dhi Rwanda te, joma no temo exercise gima no neno en department ma security. Mana tele. Kwa dhi Rwanda to wacho ni koro nyaka wa devolve boda. Wawere gi zone, gik moko ni zone go wawere go. Wadwa timo devolution ma boda wadwa devolve ma wuoki base tidhi ward, tiwoki ward tidhi sub county tidhi county. Mana kaka government structure chalo. Mane kaka itime Rwanda. Koro kwa saido gino Rwanda mabe momiyo Ranguma noterowa. Secondly, security nigi power ma gimon traffic kata ni county government mako ja pikipiki onge gititi ja machielo. Security ma boda en momako ja boda mo kurwak reflector, mo kurwak riding gears, mo onge license. Security ma boda matimo mano. Koro kwa chopo Kisumu ka tuwacho na let us exercise watema ne implement gimwaneno cha. Koro kwa nwachake to nwachake maber. Wabedo go office mokwongo nwaonge go office chon. Nwan go office moro mane reo miwa MCA Mama Nyatabi nomiyo Odire. But no office mokoro riwo politics iye kanyo ga ngokori nyaka ukao side but boda dware ni bedo ngama parallel neutral. Koro warango office mokwongo wabedo go kona Lejo. Wao kanyo wadhi Brilliant. Koro wachako gini mondo wabedi gi ward mzima dwa tayo boda man within that ward. Wadwa register certificate mane. Mwabiro na gini wachake ni CBO. Community Based Organization. Mane wakelo gimon CBO. Koro kwa sekelo CBO sechego ing'ene podan security. Kapo kwa yao kata office ma Brilliant. Koro soko kama Odire fail ne gini power koro chal ka gima jo piny winjo Jacob moloyo Odire. Amaye gini. Koro chako ka gima odwa no gola oko. To idwa koro piny amako kabisa. And sechego makosa moro timre
ni Nyago biro timo arambe Kisumu ni jo boda boda to biro winyo jo boda boda moko jo boda boda kore deka gi mane Nyago golo gi mochiwo kanyo ne moluongi election mar boda boda ka chung be no kadwa chung nadwa executive mo iluongo election executive luongo election jo boda boda be koro direction be onge koro jo boda boda ne wadwa election koro executive chung through leadership manentie ng'ato Dan nyaka sani entie en main secretary na wan Garun wan gi jokombe kaka Chris Keya jika Koruko Obul mago koro jo Eastern gi jo Eastern Central oriwre koro giloso board of election koro team election koro wadhi wachako campaign mano koro 2018 kadhirumo nwatimo election nwatimo campaign every county wadhi campaign every county jichung board of election otimonwa vetting mwatimo election 2019 gimodwe mara beach watime neno kacha from there na Yombo ka chairman president kanyo moyiera kaka president ma Kisumu County boda boda yes kase Yombo na Yombo good number genen gima notimre apan nyaka ne chak boda boda Kisumu mane election mokwongo mano mako pach ji kecha campaign siepe na nogolo geche siepe na nogolo geche en campaign ma serious na TX gi area gi na wuotho go kabisa you see yude be nyaki gony kamidhie be nyakiwe liel mora be kata ma boda boda nyaki chop kendo nyaka lweti chop buche gi be nyaki attend binento ere kaka remun go kichego ikonyo gi ntichi wacho atere kamuntie gi shida japengwa no mak moro kama tidhi tigolo ngi gino nomia jing bakao piny babedo chairman sama kaparo kabedo chairman koko ne ntie chien kanyo ntie jomoko ne feel ni gin monego gibed leaders kanyo biro gweche moko mag ni Jacob ni Jasiaya ok nyal kawo Kisumu Jacob ni yakanyo biro Kisumu kech pok abudho Kisumu tie joma jomo sabudho ka jomo ntie jomo nyuol ka tie joma no biro kae 90s kucha 97 92 91 oyudo gi ka giriembo ndiga to Jacob biro 2000 kae 2006 kae to koro chako nango koro siasa no beti ma chieng election obe gain site police mana ni mako wakanyo but nikech nan gu connection mar county commander gi police no adhi samwa omakwa cha an mana donji cruiser gi Dan gi Arun leaders manen gi support team na no donji cruiser wadhi central sechego board of election hotel go chola eno team election election dhi mbele sechego former chairman boycott ne koro kochung ngama no chungo na menoruko orengo kara sama giringo ni giringo gi certificate mwalaro ma by then nen mar iluongo ni union koro gilengo gi certificate ma okwanya ido certificate ori yera imoya but we insisted ni nyaka watim election dimo goli duogo kendo ok no oketa isel nikech network kod power ne ng'eny beta kanyo be chieng' no yudo ka ndigo manda gin gi training moro police line wabgini gi training kucha to wan wabeta takaro bang'e to biro iro isa nini mbaya tumeletwa kuna attitude ateta kelele gani election inaendelea vizuri na mbona tumeletwa hapo mrudi wadoko wedo ka election dhi mbele wagolo vote of thanks remarks wawuoyo wa address gi agenda waselo kanyo gi mwabro timo kwa donjo office ka kwa sedonjo no nwakao piny babedo chairman 2019 kora bedo jakom bang'e ne marango go office bang'e ne maloso kaka office dhi obeso dhi office obetie bunyaka 2020 abedo kanyo ka corona wuok 2019 dwe mara aboro kama kagidhi gino mdonge koro 2019 no ema CBO koro security man wachako implement gi man waneno Rwanda cha odhi overboard makoro ido ka iriemba piko midgo ko kae ni tiriembe go pato to ne security maki mar boda boda ikeli office koro ne en gima ber lakini koro gima ne gitimo go marach ni ido ka gidhi overboard ma gito pesa kuom jowa ma too much kechingen one hand to mouth people but samanga to do koro samo mak ja boda boda wadu keli office uka penalty mane mo meyo nenel fareo 1000 you see
but nikech wanyise ni kapo ni omaki gi polis to en 5,000 ama kot to kod yaga 15,000 15,000 koro jowagi nego gin 2,000 koro bang'e ndalogo polis nok mak jaboda boda nok mak to komako to wagolo mana mwakia ema ginyalo dhigo gi cham kata giter kod yaga but ma member wa golo moko chulo gimoro exactly naga sim tiwe but koro nikech ne be koro gi comply kechido ka koro girwako riding gears reflector ngato kwe helmet ngato nogo opato ne mondo yud mato orwako te to mok no moko kata ngato moko go boda boda ni mako te tena so long as iribo pikipiki exactly to kata mbele kada ngidhi mak kata mbele ka kata in mineni riemba pikoni idhi bedo gi card kata plate manyiso ni in private rider mar boda boda to kionge go tibodo kata police maki kech nyaka wang'e boda boda miriembo in ng'a koro nitie plate mwadhi loso mabe chikno dhi chakre 1st of December 1st of December kumaki gi police to nyaki i explain yourself in ng'a titimang'o kaka indo koro inyalo golo job tag ina anta radio presenter kata TV presenter adhi tich kata wuok e tich lakini jaboda boda mora dhi bedo gi plate to dhi bedo gi job tag to dhi bedo gi reflector color ma sub county ne to dhi bedo gi group nyako bedgo chairman nyako bedgo and by the idea nikech ido ka okwanyal yie ni gino timre obed no onge nikech gino dhi konyowa mondo wa weed out jomaricho nikech ido ka nitie jomodonji boda boda in the name of boda boda lakini ogin jo boda boda maki ido kata mana ja boda boda mune utingo jo mune nego ngondo were niti go boda boda nyochujo kaloya ma Nairobi City cha onegi boda boda sani kiujo kata mna ka wuon ido ka boda boda moro injo no nego tongo dhako moro gine ka police ma kochung area no ja boda boda tongo dhako mo nyako moro botongo bod ayo lal you see but kuri bo inu ja boda boda en gi piki ogolo pango tongo nyako chotho en name of boda boda but ibo nse jiboko kenja boda boda kora na aneno ba idea no tabaye full mama noge madhi tiyo kendo idea ni maru ko sama ma serikal neno kam to kama no wang Vihiga morbo wang Thika road cha mane mokelo gino wajina jo boda boda now becoming rogue kechido kam to kama Vihiga cha nen ma jo boda boda nen ma jo giwango gachi kendo mar group gi but kuri yudo ni jo mano wange king'iyo maber gin rebels gin joma ng'at mano tuo mokuongo cha ok en ongo buta base peng mare cha be onge within Luanda kanyo onge data ma jo Luanda en rebel okuti boda boda wati kod gin men mbogi koro mane mido na afadhali wabed gi plates makata kanga otuo mit wangen ama member ma base makama ma ward makama kata masako makama koro en idea mabiti kech mabe ne nigi maber kabisa in fact my mom no luongi mondo wagana mbaka nikech jo piny wak mang'eny kabisa ni jo boda boda onge that organization gina gele exactly to my mom no wacho na waluonga ne kama ndo gwane mbaka especially bende jogeche oger gi jogeche mana ka ng'ato tumo ng'ato traffic rules gi bendo kagelo maber kabisa na ne office moro ko to wacho ne awareti and gi interview moro ka gi president majo boda boda to nyisa ne ka chopo kandi apenji anene ang'o mokudwa tiyo gi yo maber apani ineno challenge mwan go kaka boda boda and with time kidhi Nairobi bodo ka jo boda boda ma Nairobi ka gin civilized kabisa kendo okabi yudo ja boda boda mo korwako jacket kendo ken jacket man nyaka go defensive pads ka mogengo kumbo ge chonge ge yani en riding gears helmet bo kibi yudo no weyo mo korwako misono en na ng'iyo dhano tadwa nyisi ni Kisumu so long as na podan chairman mabe okane kadhi weyo sani nyaka jo boda boda ma Kisumu change kendo ng'en gibiro change nikech dhano ni ng'ami wuoyogo kendo aneno ka gise buy idea no manyaka sama wuoyeni plates iloso railways oseloso plates migos every ward sani nigi plate color ne magisechako loso and apani and gimo sechako tiyo exactly kata migosi ka uno confirm na omiyo ji 200 plates nyiso ni ka ng'wami kata kwa ido ji 2,000 iwoda achiel kata ji 1,000 iwoda achiel is enough bro ben rebel ten koro in kidwa dong kendi let's nikete bike ni ikete bike
en plate kar number plate kar ikete tielo ma namba ma pikipiki kata ikete wi pikipiki. Koro ibodo kokonyo ji identify gima plate no en, kata bro identify ni mae jabase makama kata ma jawod makama. En gima bro konyo kabisa. Omiyo aneno ka gima udhi nyakoti nikech kiseneno ka jomoko wasebuy idea to joboda boda bose ol gi thugs manis mosedonjo sector. Arone waka makakanyo wadhi break matin kang waduogo to wadhi nyiso koro wadhi mache semi wasigani kete nyiso kaka bende boda boda sector osago kacha okang maber kabisa janeno mara. Wadhi break matin kang waduogo to wadhi nyiso ni to wan kacha bende gimidhire mabende osebedo kakali e kuma bende wacho kanyo kwenye krongo jwangu winjo ka bende wacho ni bende nen kacha security wan gima thoth modwago mbaka kande kang watieko to wadhi inane to chalo nade miyo kamora mara mentiere ponono ni ne chenro ni orna ote magi kacha ponono gi penjo mora mara mabende gom penjo kande ker my president buchung ne boda boda mar Kisumu County mangima medikete chunyo nagi TV wadhi wala matin kang waduogo to chako gi somo ote mari chunyo nagi TV aduru jaluo Nyakora moga juang chunyo nagi TV ka utulo makende magonero kamano maduonga inya kuom kete mana chunyo nagi TV mana kaka jodongo machona jodong luo jodong abila ne tiyo kod oseke kana gi ywabusa kendo ne miyo gi mor Maya momiyo chunyo nagi TV kelo ne kacha oseke mopogore opogore wan go seke mar aguch siasa oseke mwatiyo godo ka kelo ne kacha jo siasa mopogore opogore kendo wayuayogi kwayo pachgi ni to en ang'o ma bende gigombo timone ja piny Koromga Juang. Wayo oseke wan gi oseke mayo MCA, oseke mayo mbunge, oseke mayo woman rep, oseke mabende koro yo gavana mar Koromga Juang kendo kagi go mbaka ne to ang'o ma osebedo kagi timo to en ang'o ma bende gidom kagi timo Koromga Juang. Wan kachiel kod oseke mar duond onagi ma en oseke mwa ywagodo paro mopogore opogore Koromga Juang gino mosebedo ka sako it gino mabende osebedo ka mulo adundo jaluo paro mamulo it paro mamulo adundo dhano paro mabende kata weche masako it Koromga Juang kendo wago mbaka ne to ang'o mosebedo ka chando e wuto nagi ang'o mosebedo ka dhi mbele jalo man gi chuny lit jalo mabende koro de gombo bedo kachiel kod gino mabende gombo nyiso oganda wan bende kachiel kod oseke maywayo weche mag ohala oseke maywayo jolony oseke maywayo jogo mabende koro nie timo ohelni mopogore opogore e bombe mopogore opogore ka gibiro kendo gitwak kodwa kendo gimiyowa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare smart fish Ma chenro mar onagi kod ohala. Auso reche dona madunga beach. Madongo gi wauso 500 mae 300. Maya momiyo ibeni nja ohala, ibeni jal mabedo kod gom chako Koromga Juang wakatul maken maruaki mondo mi chopi e chuny Onagi TV kendo twak koda jopiny. Magi duto te timore mana e chuny Onagi TV adundo jaluo. Maya momiyo watiyo gi chuny Onagi TV mondo mi wakel gigo mabende wagombo gigo mabende in kaka janeno isebedo kigombo Koromga Juang kamora mara metiere chuny Onagi TV rwaki mondo mag luwa e Facebook page magwa chuny Onagi TV luwa TikTok page marwa chuny Onagi TV kacho subscribe gidongere e YouTube channel marwa ma chuny Onagi TV luwa nya Koromga Juang er chenro magwa landa japiny kamora mara medhie wach en mana chuny Onagi TV kichiemo chuny Onagi TV kidhi school chuny Onagi TV kigo mbaka chuny Onagi TV to kata kisero chuny Onagi TV adundo jaluo.
Migosi Jacob mabende nikacha ker mochung ne kacha boda boda ma Kisumu County nyakorom gi wacho ni kwadu kacha twadhi somo kacha ote magi to ti wacho na wan kande gi longo ni Nyarero Dickson Juna wacho ni aluwo chenro maber kabisa nigi jajadar wacho ni aluwo chenro makare Musna Jakom mchapa kazi pod gi pak ne tich makare motimo e county ma Kisumu Akawa kabisa. then wan kande gi Alango Geoffrey ben wacho ni ambaye ni chenro kandi ero kama ndonga hinya kacha kod golo mang'eny mokete kandi medkete mana chunyo nagi TV nyakorom gi jwang pod wan kandi gi migosi Jacob Ogambo mabende en ker kacha maboda boda Jacob ji mang'eny osebedo ka ywak especially gi jogeche gi ni kituo mana gach ng'ato matin to mana gime wacho te wang'a gi kanyo kanyo Ywak adwa nyisi Steve ni ywak ok nya rumo but adwa wacho ni Kisumu to ywak rumo achaye ni kanyo kech ilongo ni ja boda boda gi jagari chalo guok gi pak adwa wacho ni Kisumu ngachaye and asetemo kalure kod kaka wasetiyo kufisa wasetemo keche mokwongo appreciate NGOs osekelo riwruok mang'eny. In fact Kisumu dikoro ken Kisumu nebe NGOs onge Kisumu dikoro ken Kisumu nikech even leaders gichalo members of the public, politicians gin insiders. We normal people wabe wacha one insiders. Yani jaluo en ng'ama ok log wach, jaluo en ng'ama riek kata ng'ama ofuo riek. Fupe mofuo gano eno riek zaidi. Koro ok nyal log wach. To gimose konyo Kisumu apane organizations mag NGOs. Even today adwa wacho ni kata kawuono hauro team na ma security odhi romo gi NGO for peace kata for reconciliation mar between Mbogi gi boda boda. Mbogi obed go gokinyi to boda boda obed go saa 8 and they are going to plan it makoro dhi bedo gidhi joint meeting mar Mbogi gi boda boda. To mano osekonyo nikech jogo be mosekonyo ma nido ka koro otudowa jakom mar boda boda gi jakom mar tuktuk gi jakom mar matatu gin gima achiel kendo ginyagore sim kendo ginya wuoyo. Adwa izini kata sani Matatu Owners Association jakombe en osiepa kendo ka gima omako matatu to chalo gima omaka, ka gima omako boda boda chalo gima omake, and all these organizations tuk the same. Koro apane mtoka mno wang mogik nen mtoka mo wang almost akia 2019-2020 kucha apan 2019-2018 you see toko wange to ne lweny chalo nogore kabisa. To ne goro kiyor fuon keche iyudo ni leaders mag matatu ne insight joge koro wang'uruma and mano nodonje ni koro nyaka wabe already fwench ma mtokni no keth to no wang pikipiki no wang koribo almost 9 kia 10 gi wiye. But gigo waneno no ok konywa kaka joluo kata ok konywa kaka jo Kisumu. Omewacho ni mane mtoka mno wang mogik nyaka sani ka mtoko kata in mariembo marach gi mtoka tigwaro japeng ibro winjo na wagochun jakom either ibro wacho ni gwachu jakom ma base am wagochun jakom ma ward am ibro ko wacho jakom either ma ward kata ma base kata mar county men an ama waluongur security okon yin you see nikech giseng'eyo ni sani kiwang'o mtoka to idonjo dholu wacho ni pier mong'am idonji liet kech wabro luon ero mtoko gweu kata kwa mfano Patel sema ng'ato gwe ng'ato uwang'e nang'o to jobes gi jo ung'e jomo wang'e nyakumi wa jomo wang'e nikech sami wang'o mtoka ibro yudo justice nade ibro dhi claim kanye ti se wang'o mtoka in peng ni tuomi mana matin peng ni okethre sami wang'o gari no tiende ne kende seche moko loyo bech peng miriambo no sami wang'o mtoka no imiyo hasara kata imiyo mtoka na hasara marom nade. Instead aiweyo to imaki tere ka police to wago mate kata kionge stakabadhi wo tere kacha to jakom nitie mabro defend kaka iyudo ang'o right ni okocho nyaka idhi kacha. Koro mano gima onge Kisumu for sure. Tapani mano e gospel mwayalo no kik wang' mtoka kik go ng'ato ni wagoye uru ok bi konyowa. Instead go na sim wane kaka inyalo yudo justice makonyi. Recently been in one kachagi lot of insecurity Kisumu rita kunde rach kabisa. Yes. So moko sector mani blame sana na boda boda. Exactly. Mani bene ne timo gi kaela. Mane mo miya nyisi ni ya
abai idea ma national government kelo plate, kelo coding, kelo registration, new registration, kelo SACCOs on board, kendo mi giteko mondo gibed gik ma nyaka idonjie. Nikech boda boda dwa nyisini, momiyo nyisini kata joma nonego mondo wer noti gi boda boda. Tibodo chairman ma Nairobi no, kia ja boda boda no. Boda boda bedo gima koro inyiewo kaka nanga. You see? Koro mane manwa kwero na boda boda nyaka ibed gi plate, nyaka ibed coded, nyaka ibed SACCO, nyaka ibed gi jakom. Matin CCTV cha kane menyo boda boda ne meny kata plate ma tincha. Tuwange na ma boda boda makayole, kata ma boda boda makarubangi, kata ma boda boda makorokocho, kata ma Westland. You see, plate no dhi konyo mang'eny. Bari do ja boda boda chomak kata jakom kech wan gi wall mar Kenya mzima mar jo boda boda. Mwawuoye. Mi penya kanto ngamo mak Nairobi be jakom ma Nairobi be ing'eye. Tiboydo no onge ngamo ng'eye. So nen ngama jore monyi apiko matimo go dirty activities. Koro mane umeni ywak no boda boda. But adwa nyisi sani waseng'egi kendo waseng'e joma tiyo gi boda boda yo marach mondo keth nyingwa. To mano wasechamo kwero kendo wasenyiso kata security personnel. Waseizo gina boda boda ibo tigo gi jite. Lakini joma tiyo gi boda boda yo marach gin ng'ane gini. Kech wang'egi gin joma nyithindo mwadago kendo gin nyithindo mwabe wang'egi. Koro apani mano waseloso ma janjore kotimo piku boda boda gi sin gi boda boda tibodo ka police bong'ang'ana mano ok ja boda boda halali. Kech wan gi police lwedo gi lwedo wati kod gi kanyakla. Koro gisani ka japengo chwanyi ni japengo kosoni. Namba ne denga dwa weka to kero ng'ato go na sim. To kwaido no ne en japeng, iboydo no en japeng ma genuine, en japeng ma okawo peng ma timo go gik maricho. Koro anya chachani by December 1st kwachako exercise kata chako mako joma onge plate. Wadhi bedo at safer side kendo safer hands man kech wadhi bedo wadhi weed out tags maricho. Exactly. Yeah. To CBO ni pod entiere ka yo CBO no ndalo moko na gavana wacho ni wach CBO mag boda boda pod awinjo. Governor anya wacho ga seche moko aja wacho ga governor en ng'ama odiseme ni en ng'ama rieko ng'eny mang'eny koro kalo kare. Apan chieng' cha niwinjo jukwaa la usalama ka naoro representative mara niwinjo konyiso gidhi tieko 10 years to pogiromo gi ja boda boda. To gimomiyo ne chopo kama oban boda CBO ne CBO no biro mayore yore. CBO no biro mayore in terms ni ne gidhi bedo voice of Kisumu. Ne gidhi dictate who to sit in governor, who to be MP, who to be senator. Koro mane threat for politicians. Mane ido nyaka So it was a threat, not it was a security. threat. It was a threat. You see, I was called by county commissioner DCC duto bwadhi nyaka meeting ka DC kucha. Bonyiswan corona is now coming. Wasebedo gi corona. Koro nyaka wapuonj jowa sensitize jowa mondo bed gang'o otiyo ng'eting'o ji achiel onye keep distance base ka base obed gi gik miluoke ji orwak mask magi training mon wadhi to ayo koro wachak puonjogi ere kaka biro no jama nyata achiel motemo the exercise gino e base ne oremo ka jomoko tingre adek to chungo gi to nyiso gi na onego bed ni ting'o ng'at achiel. That explain like that to ng'amotingie mosegolo kia pala kia opanga gidwa gore gi jogi kanye maleweny no wuoki kama tis no area mon koyango kama tis tu mano ne chopo nade ni jaseme mondo hinyre no lor CBO ga pesa account gite ne chopo na nja muhoro ni ohinyre ne chopo na nja jamanya milimani koni ohinyre jamigosi hinyre nikech ang'o kech seche go gima ma joga to ng'eto onge mai ng'ato ma gipingre mana kendgi. Koro gavana buro to nono loro alafu MCAs mogo kaka swaga giri ochung nyaka i office makondele mtoke ochung kanye gi videos gontie mtoke ochung tiketho gi office to gini to timre manyata o kata kondele kama wang'o no. You see they bugi finance jopiny maginya ka olon gi fueli pekni gi nyaka nyion gi lanj mondo gi keth offices mag boda boda joma ne kia gimora mora. Alafu governor ok to loro gi assist gi go te nyaka till further notice up to date poko bet ga popo to koro sanu chopo kan. And I want to thank God ne rodhi ywe owuoki governor kech gimose konyo kaka governor kaka Kisumu onge kaka boda boda. I can say that Masani offices maguonge wan go offices dengo wachak wakelo koro sani waduogo wagolo ni wan gi SACCOs and even CBOs are there.
kidhi Katito wan gi CBO, Katito nitie ka CBO, kuonde mang'eny kata mana wards mapok obedo gi sako gin gi CBOs. CBO is not bad. So certificate to pod un godo. Wan Kora ang'o mobedo band moko noloro account mok inyal access account gi pesa e. gi pesa igi. Moko noduogo recall nyaka certificates ma kidhi renew certificate to jo social go mako kelo order. Ng'en governor has power. Obiyo order joka ma kidhi renew certificate to gimako gini. Koro joma nok odhi renew nego margi. Koro bang' ka gini osekwe ka gidhi gi renew. Joma be moko ne renew kalure kod rapo kinde gi jo registrars ka. Koro renew ne tutinze bwana kikifula dipo inyariemba e tich. No kelo curfew. But gima jomoko notimo onge. Accounts moko nobedo dormant bo loro ni pesa gi nyaka kawuono no kogol pesa. Be mana momiyo jo boda riwruok tek ni gino nocham. Gino ja boda koro wacho nocham. Kech gima notimre cha jomoko wacho na ofisi mno timo ga gigo. Jo boda no de gitamre gol pesa molori account gitamre gol nadi to go kiful. Kech kidwa dhi golo pesa nyaka idhi ka social bagoni rubber stamp. Yaki dhi gol pesa. Governor loro te. Up to date. Be poko wuoyo ga be chaji ma poko wuoyo ga kata. Ng'en kaneno piche kama to adwa awena na wuoyo kode. Ochaga ji ma koro poko wuoyo ga gi. You see? Ka penji ni to okay, Tend County ma Kisumu gi boda sector uchadho na because wan dhano modhier. Kendo wan dhano mwang'en power mar governor ng'eny. Kendo wan dhano ma be pod wan mondo wadongre. Yanyo gweno yanyo gwang'. Nitie kama jo boda no mesi. Lakini nokonego lead our governor to seize the account. Koro ka janthini okoso tinege kati dare dalani. No, ineno mana ka kitwode tiloso tido change. Koro nyaka sani kindwa gi county government ber anyacho ber partly nikech nitie offices kata ministers magi moko mwa associate go kendo engage go. Lakini governor deputy no te pok noluongwa e board kata meeting one on one talk jakom mama noto timre counties moko and even kata nasedhi nyaka Vihiga ka mag jakom mar boda tera nyaka office governor bwarom gi governor gi jokombe machielo biwid ga governor ruaku kabisa jama ma nyongot pok norwako kata oga Jacob to ng'eyo kata namba ne an go lakini onge chieng' mosekawo time neno tok nupo kwa manye wasemanye barupe opong' office through secretary mare opong' office kanyo blueprint ang'o proposal waseoro ne mang'eny but luckily enough ne erotieko tam ne odhi yiero governor mano dong jasembu maja ene jasebe but wotieko dhi an ka gi otemoro kan ka gi dadi jestimo wacho na sedonjo kendo neno uma ler e piny Kisumu Karateng tiegot lela ka Musa Jacob akawo senior. Then wan gi Edwin Gor wacho ni that's unfortunate if there is truth in that claim. Wacho ni kan tira dira gi mewacho no to mano rach kabisa. Exactly. To donge ing'en gik ma wacho gi ang'en ni neno gi yamo ang'en jog kata governor nya neno gi ang'en kila ng'ato neno gi anda wacho gi mana nikech gin adiera ma anyalo justify anyalo testify ma to dengo notimre kama to deng onge kama onyanyiso an chieng' ma kama kata ni dare en chieng' ma kama ne aromo gi joboda onge there is no single day to moko tu romo go maber denga isira nguma notero nyaka Rwanda kawuono mino nan kae ni aromo gi buyu kawuono last time waseromo gi ji mang'eny ang'o maber ma bende koro wagodo Karosa wan gi empowerment mwadwa watim ma nyaka sani wamanyo host empowerment ma national government nyakimanye MP sitting MP ma en orwako welo ma in fact wan kode dwe mar 11 date ma wabro lando to yie bedo nwa host Rosa Buyu mane gimoterwa ire to yie kendo orwako kabisa bo wacho ni gino ber ne kabisa but hidden politicians moko setero ga dirty name osetero ga nying mang'eny ma Jacob ma empowerment ma Kisumu County semiyo ka sector ma boda onge kata chieng' empowerment ma mitimo national government ma Kisumu County kata magi keto ne project moro amora nyaka kwa luonge empower kwa luonga rambe to wachulo stadium showground kacha wasio not once not twice kan wan launching man waromo gi national chairman marwa ma Kenya chairman ma boda ma Kenya
noluongo organizations moko waromo ka wachulo kanyo almost 25,000 nwan gi ng'ato ndume dwa Kisumu Central ka udwa timo no joboda boda rambe wachulo kanyo almost 30,000 you see nyaka stima kendi chulo kando ere gima county dwa konyigo wabedo gi boda fund day wachulo gi pesa 20,000 to ken wacha we have messages kata receipt wanyalo access korang magisekonyo gima county osekonyo ni chike gima nigi kelo nok nyon ka broska kiwuoyo go officials gi kata gi staffs gi moko to gito line gi yani giduok chien giwacho na magi jowa magi jothurwa lakini abed ni gavana ngama bedo dusero mek boro na rangu meru no we shade gi design ni an kora dwana book gi tadwa na ger kabros moket gi adwan koro area ni wamak neno gima gavana ma Sakaja timo Nairobi ntie kuonde momak ma boda chungie muka kanyo area ma boda parking in town kande chando kabisa chando mo be no kan jakom dikoro jowa gi mako to be moko imako gare nan koro gi wach kech gin rebel tijo moko mimako mitero nyaki waxiad no nyono kabros timo se gocho na bagocho ne jo gi ba bo oweyo to timo ko mitero nyono kabros ni pikipiki nyono kabros ni mani maki to ok miriambo no pikipiki no nyono kabros afa king'iyo kidhi KCB roundabout ntie kanyo kabros maduong' madhi Telkom maridre mwalo iboydo ka jo boda bodo chungo peng i bath ndara wonu between kabros gi lam kanyo ilind ne magi chunge dredge no dredge ne magi chunge to ok inyal chunge wi kabros kanyo ni mani ketho kabros it's true kidhi Tumaini ibiro ka jo baigo management ma Tumaini ne emomi gi that chance migi chunga kanyo but county no idwa ni gichung piny inge Tumaini gidwa ni gichung piny makacha gichung no maybe management emomi gi thuolo kata kaka bro okethre gi bro los you see but onge parking ma wen joboda wen ke chunge ka chunga ka koro ji chunga ngi teko ma Nyasaye terms of usuru kaka gijuogo mane momiyo tamo gi geno kaka gisebedo ka gi handle wano usuru tangi chul to parking yongogo angi chul to shade yongego angi chul to nge gima duoko nu kaka jo boda angi chul to these financials mag mogo watu angoge chandowa ok ginyal wuoyogo mondo reduce kata interest pay angi chul to county government nitie gik mang'eny kata mana youth fund gi onego bed ni mi joboda slot gen kama angi chul to kata mana jomo ndiko i revenue kanyo ma joma jochoka choka pesa kata ja ywe town gi wan gi mon manya ywecho wan gi mon manya choko pesa wan gi jomo somo onge ng'ama ndiko yet kidhi Homa Bay we compare notes kidhi Homa Bay nyawang'ayo ndiko kacha ji 54 momi jakom ma Homa Bay mag boda mondika dikan mago revenue officers to mi jakom no be kidhi Raila Stadium idho gate kanye ma office jo boda ndie wan nyako office wagero kendwa office wang ma jokuoge wang on office onge kata di governor bro walk in to mount imre lwenye no te dengeno go bed governor chip in no chipping in akian ma governor nano surely oko chip in be kata go sim to manyna uri kata ko onge namba manyna uri jo pengo manye jo mbogi go wangento what is going on kech Kisumu nyako bed kwe to kaji nyagore buo nu police manyaka konywa county government quiet ange chulo sur nanga mana konyi gango ma ipano utadi rooms adi man kata wax yard kacha kata ka fire kama nyo gigero office cha utadi man yana demand to mwalo malo huduma senda kucha utadi ma offices rooms adi mokti makikawa chiel boy this is now your compound adwan gimotim Kisii Simbarati omi jo Kisii office mag compound and alimo gi kidhi Kericho omigi office gi compound why not joboda kidhi Vihiga ka municipal kama jobu Vihiga ni office en kama county momigi to why not in Kisumu angi chulo suru nango kose we utek jo kama ingeo wan we ok tek nikech ipana kech okane weji ngome mate morango uno kumi uto jo moko temiyo dengi ok miwa nikech ochajo pengo dipo ni osuru mudagi chulo somo too much ja governor chajo boda ochajo boda ongo time ma joga kiano neno wanango
So in terms of employability mar boda sector kandi jok mabende unugodo no ka utimo na e weche mag ndika tich. Indiko ji tich. As in tich ma koro bende uchiwo ka kwan mag obedo godo higa ka higa. Ng'eny kabisa. Kata mana jok ma adi caliber ma seche moko ni boda sectors. Jomonego dek. Joma tire i boda sectors. Ng'eny monego bed kata ne ondik gi tich moko. Tadwa nyisi ni mondo i county wa ka Kisumu ka wote momiya isin jaluo ero siasa. Nikech anya nyisi jomoko ma ng'at achiel mang'eyo mabe nyang'e nyoro ma through MCA mare ondike imuchari nyocha en Russia ogole Russia sani en katito ondike through MCA mare moriyo ne kichen gi papers go en ga ngono somo gino lakini koro nchongo tich ncho riembo mana pen nyo yudo kanyo tich lakini en gima mondo yud beto idhimna connection mar Godfather nyaka mak lweti machiegni no ko yudo through boda ing'en gima miyo jo boda na kaw jo boda 50 moro iketi sector maga moro iket ka wanyalo wacho a governor wa notimo ma kaka sani anya wacho ni governor Ranguma notero Rwanda governor Ranguma kata mana youth fund gi no mi jo boda and even my group no benefit regime anga Ranguma I can confirm do mi 100,000 more could work to mantie ni onge iwacho na gimoro kandi ma abende agombo penji kandi mana kwa dhika para pede wan kandi gilongo ni Debs Ogambo wacho ni bravo wuod jaduong. Mano nyaminwa. Maya minu. Mane maluwa. Maya maluwa wacho ni bravo wuod jaduong. Thank you Caesar. Iwacho ga gimoro kandi ka jogo kembe mabende koro chiwo loan mag pikipiki ni juro ka ng'ato seche moko dwaro to konyalo yudo pesa tate 1,100 gi wiyo mondo oyud godo pikipiki to wan gi kembe moko dolongo nyinggi mabende koro chiwo hola ma pikipiki but gi charge mang'eny kabisa kaloro bende gi ngima masando ka ja boda seche moko kende ni chulo kende 200 kende 300 to ok inyal chulo gini which is in genuine adira ok yudo no kidwa dhi tich. Yes. Seche moko sechola for muda to pikipiki ni idhi tikawe koro yo bedo frustrated kata ng'ama ne timo tijni e sector u kata ka president mar boda ere kaka uneno ne ma ikon apani kata kudili gi jogo wase engage jowago kata sama wueni nitie piko mokaw kibos mar member miluongo ni Steven en security to en nyaka official kamiluongo ni Chiga Evergreen kibos odhi maka piko ne kweni puodho mijo watu to gimarach gi ja boda ni ka jo watu obiro kata mogo kata any organization bed ng'ama frank bed ng'ama loyal bed ng'ama uyie ni nyalo telli kata nyalo handle maber kata marach en nyiso jogo na piko no kukaw mana kulung polisi manyagole kanyo madalana you see nikech maybe idwacho ni ng'eri gi Jacob kata in jatelo but ananyalo ga advice jowa ni kisebedo jatelo kata anaun kaka jakom kopo nani gi loan tabedo ng'ama remorseful abedo ng'ama humble ok abed ng'ama tada lakini kidwa bedo ni inotada tidhi lose kijana no kawa piko ne odonga gareas mar 62,000 lakini nikech boda tiyo go offices gi maber kok watiyo kod gi maber ok ginyal tiyo remember the county government sani dhi two terms almost 10 years koko ka ushuru kuom boda to county government nigi resources te to magi yawotwa magi nyithiwa matayo county government to koro mzungu moro mowuok loka mobiro ka enu mogo kata nu watu kata nu tugende the time we handle den wanyaka apiko go tetu wariembo nono lakini nikech good relationship alafu nikech kaka wachal wan joma onge go alafu jotendwa bo jwang'owa kalo gi wuonwa matek kare gimedo shuru gimedo gik mang'eny to gibodha wayie wadok piny to wacho ni wakawa ka gigi koro samise kawe no bed ng'ama ok nyenyekea bwana no okaw piko ne ibandhe 62 lakini simba magono jo watu yaka koro nyisa na diera kaka o handle gi en mokwongo handle gi marach but koro giwuoki 60 magiduogo omany 10,000
to mana nikech obedo arrogant to obe ne ng'amu en gi loan onego chul to omanyo kata moyudo no to odhi okawa piko ne lakini abe kako handle jogo okomora nikech kin gi loan jogo konyi mondo iwogi kodesha ibed ga piko ni koro akwayo ga joga wabedu joma discipline nge kaki handle jowadu kech sama ja recovery obiro ni mondo obende kanye mondo ike oyudie kaka joge lokre sama odwa biro kata idwa handle ka libamba moro gore noma wange kakwa handle jowa mondo obed gi safe type kata safe aside mar gik moko te to kidwa bedo arrogant tibro lose koro jogo wawuoyo ga ging'ewa onge kambi makia Jacob Ogambo to onge kambi makia teko jaboda boda kwacho ni mae tim kama tuwawinjire kendo wawinjire ga kodgi even last time wadhi Muhoroni ido ka gima ka piko na ng'ato nagareas ma 25,000 ma 50,000 nikech teko goteku mun wadhigo kanyo wa wave ng'ato chulo siling 10,000 to wave ne 52,000 kate Koro ko chul nikech osechule makogoni kwano osechulo pikipiki almost 350,000 to nikech makosa be mare nikech odhiga kachane balloon na extend na ncha tuo necha sijui an gelto koro extend sami extend ino fine dhi mang'eny to pesa no dhi malo koro japeng to dwa ng'iyo mana asechulo 1,400 kata asechulo 350 apika achiel mapiko to siling 1,100 no makosa mari nikech in midhiga kacha nuchwal na uru sami chulo ni ing'eni chulo staff ichulo tracker go ichulo everything koro wawuoyo gi jogo bo wave kalo chulo 50,000 gi chulo 10,000 ya pa moro be wave makalo nego me chulo siling 30,000 to tieko wachulo siling 5,000 mano timre Muhoroni matiene jogi gin jowa to giwijowa koro kanyo to onge ga liet en jowa ema kelo liet ok ichula piko tracker e golo moko be nitie manyaka number plate igolo iketo number plate mar moro you see koro magegi yudo ni ng'ato golo number plate mar Bajaj oketo ma Honda koro jogi manyo Honda lakini gido mna Bajaj gi namba ge wana ok en Bajaj en Honda mwadwaro owilo gen ga piko kata ariyo koro owilo number plate gi mago mibadhi makata piko no kodhi station to ko wajin ke logbook apiko no nyalo sio tracker mabende igolo gi tracker moko be lal tracker de ngen japeng usani usenge nitie funde magitere to golo track koro peng no kne koro ibanye manual mido ni mori track mna wuon na piko bunge dalagi apiko be koro nyalo dhi amua bo wich nyaka sim koro wilo nyaka namba koro ido en odak kata manyata to sim tineno gani na pile airport pile tero ngani timo ga airport koro chakidwari mna gi namba jakoma base koro mikora ukora ge mwawere go to wabro prosper yes erokamano maduong' ahinya nikech saka othul makere magunero erokamano maduong' ahinya ibe janeno mabende nokete chunagi TV kandi ka watwakandi weche mag boda sector kapok watieko Mgosi Jacob maybe ka en gi wach moro mabende dinyis japiny ka watieko wach ni mogik adwa wacho ni amor kabisa gi Chunyonagi TV mokwongo kendo akwayo ni recognize wauru kaka boda ing'en sama wuoyo kama tibodo ka jibedo reformed ging'eyo gik madhi mbele mok ging'eyo nitie jomok nya yudo wa physically but ka giwinjo yamo to ging'en ka boda en kama kara boda reform wan joma beyo kaka jo boda office wantie Kibos But Enigma and wan gi office ni Enigma office wan Enigma Kibos in fact woke but Enigma won sani en opposite port authority kanyo offices go ka port kanyo emo wantie kanyo go office. And I can thank Balawanga nikane jokuoge ko wango no office to no wacho ni korwa wog chien kocha osainwa en momi oro ngato bo siemo no kama gero office no kora I can appreciate city manager for that and warwako jite on first tarika chiel dwe mara dek dwe mara parni tarika chiel dwe mara par higani mano beti cha dek wan gi meeting Magalamoro arwako jokombe tema wards gi sub county chairman wabro bedo kanyo ge NTSA training bedo kanyo venue mna Kibos office wakanyo alafu wabro bedo gi jo Red Cross kanyo and wan gi report be mar empowerment boda empowerment waseido host and gik moko ten in place koro kantie ng'ama nyalo bedne dhini marach kaka ja boda kaka ja base kaka ng'amuko ng'eya akena nyasomo namba na iso number number 907 14 175 826 0714 175 826 and lastly I do appreciate jokombe wate
man within town, Manoko, Kisumu West, Kisumu Central, Kisumu East, Seme, Muroni, Nyakach. Wabeduru together and we make sure everything of the maber sana your empowerment. And I want to assure riders ni empowerment bro benefit every individual so long as ni in for it nango incorporate register inge member inge chairman di maward to kikia direction come to our office kibos kanyo mundu mi direction on 1st December wachako enforce wach mar bedo gi plate wach mar tag koro kionge gigo kaka di yodegi bi office kata rangi jakomi maward mondo misi direction. Thank you so much rokamano madunga inya Jacob Chieng manoker mar boda Kisumu County mzema nyakoram Shaman president yes kerwa Kisumu County nyakoronga juang kamora mara mitako tulma kenwa goniro kamano madunga inya akum ketembane chunyo Nagi TV kandi kapuka tiko wan kande gilongo ne Edwin Gor man longo ni chairman mar Chulembo Boys alumni na modoro kao MP Masiaya MP Maseme kacha kaeto wan gi jaja doro Joash wacho ni inyalo ki jabanjo uluongo wacho ni chieng mautime empowerment no ni kechigin wan kacha gi ilongo ni band mago maber kabisa Omanya mondo wauo kabisa giwer kanyo exactly girwak nwa welo because we are expecting a lot of visitors core entertainment be nyaka bed donge kamano wan gi Nelson Kasuku karibu sana Debs Ogambo wayocho man nyaminu wan gi Marilyn Atieno karibu sana Nyapenina Master K karibu sana Otale Press Daddy Justima Woodchiga Apas Wiki Billy Mboya Kennedy Ochieng Owera kaeto wan gi Bradley kaeto gi Wonda main akode nyakoro magajwang kachel kod joma mkama eno kete chenro kaende ka tulma kena wagoniro kumana madunga inya kum kete mane chenro machunyo Nagi TV nyakoro magajwang porobo bedogo mbaka kandi kendo wangeni to plate apani bang dumara pagare wadi lungi to chalonade exactly place go kose kendo chalonade rita kuwe chalonade koro magajwang namba nebe moketo kanyo ponono ni jabalo kudu ku change togo number no magmana number plate exactly ko kamano madunga nyako mkete chenro nyakoro magajwang mane tai chenro na Steve James nyako nyoronyo wan kachiel kod Nelson Mandela Okore mabende en medusa machenro ni ma kachiel nyakoro magajwang kati wan gi wendo na medis do kelungo ni Wood Kasule era kamano kuom chopo e chunyo Nagi TV na ko kamano oritu masana